Kamara mar maintinya kara mogero kini machiegni weche manyien mag migago kama bende waikonu weche mopogore madhi nyime e kindeni kachiel koda mago mabende wasechoko nwe masamar weche manyien mokwongo wang'ene weche mawamiyo pek. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi omaki kendo dinne kod apisas mag duol makedo gi mibadhi EACC. Tunawaomba nyinyi watu wa tuktuk na wale wa bodaboda pia, mkipata habari yoyote ambaye watu wa serikali wanaweza kushughulikia, tafadhali msikae nayo. Obila onyiso jo bodaboda ma Mombasa mondo konjie kedo kod njore masani medore e gwengego. Kwa sababu mimi nimesema nitaongea, najua atatuma watu kunikujia, labda watakuja kuua mimi. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya wacho ni ngimane ni kamarach. Tudrikodwa namba wa maro timachuoke na ria deka uchiel nono. Bende wa idore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel ido kacha mbui mar Facebook, YouTube, mbui mar Instagram, ontiere mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni apisas mag duol marango weche mag mibadhi pachokai EACC okinyi makawuono nomonjo kar dak mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi. Chal makamano chuno bila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o meko mar Wamatangi. Wamatangi kachiel kod apisas moko chiko ma kaunti no itudo kod tiaritha gi omenda ma kaunti no kod keto dwache en owuon mbele. Gisani Wamatangi osechopo nyaka apise mag duol mar EACC kama biro dadhoge kaluwore gi ketho mitude godo. Manakabana gavana ma Trans Nzoia George Natembeya koro golo ywak ni ngimane ni Kidakuru koda Sumbi kendo yudo buoko kowacho ni chal kagima weche makamago wuok e sirikal. Natembeya otelo ni kata bed ni oyudo buoko moko e ngimane kamano to ok nodog chien e kiro jatend piny William Ruto tesre. Natembeya omedo ni en osebedo e migawo mar arita kwe omiyo oyango gik ma weche mag arita gin. Natembeya koni ok ne mudho kendo ywayo ng'ich to biro chung' motegno kod weche ma ok mor serikal. Na kwa sababu mimi nimesema nitaongea, najua atatuma watu kunikujia, labda watakuja kuua mimi. Mr. President, I don't care. You can even kill me today. Mimi sijali. Maana wewe niue, usiniue, I'll still die. So mimi nitaongea tu. Na mimi I've always spoken. Hata ukiuza kina Matiang'i wakati nilikuwa RC, I always spoke my mind. Nilikuwa naongea na wanajua mbona wako ni harass. President Uhuru mwenyewe nilikuwa namwambia Your Excellency, hapa tumefanya hivi kama Rift Valley, na anasikiliza na anafuata na anakubali. And we made a lot of progress. Sasa kusema kwamba you have got opinion over everything, yule mwenye anatifa na wewe na mharass. Bila wanapanga tu harass mimi na hii wajinga ya Trans Nzoia wanajifanya viongozi kuja kusema propaganda hapa kwa sababu wana set stage waweke platform sasa nikuja nikuwe harass. It's completely useless ajana ambayo kusaidia mtu. Lakini utawala wa Kenya kiendelea namna hii, wajue kama kutoka na mabadiliko 2027. We just giving them feedback. Wakitaka kusikia wasikie, kama wataka kusikia shauri yao. But we mean well. Kama kuna shimo mbele, mtu akikwambia kuna shimo, usema anakukosea. Shenumada do jogo maolap do gindeng ndong nelemu mar commissioners magduol matayo yere pachoka ABC dhi nyime ka jogo midayo dhogi kawuono gen Nelly Ilongo mosetayo kendo chung' ne yiero e kaunti ma Mombasa kinde mokalo. Obadia Keitani mage sani tiyo kaka jalup jata tije duol mar IEBC. Motelo ne ma aput matayo chenro no nodayo dho Moses Mukwana kod Moses Lemeyan. Jogo mamoko mibiro dayo dhogi kawuono gin kaka mwana Nimisi Ali Libondo kod Mustafa Mohamed Ibrahim. And then you get your certificates shortly after that. Thank you. Thank you so much. Asante. Thank you. Thank you. Thank you, media. We like to break here for lunch.
En twak ma obiro keloni kod kukumare weche manyien mabiro wadhi nyime kama piny owacho gikone ogolo duonde ka otenore kod wach mar mbolea moro malikore ni ne owuok e piny mar Russia mosebedo ka imiyo jopur e pacho ka. Jagoro mogirore migawo mar pur Kiprono Rono wacho ni mbolea mane or kowuok piny Russia en mane pok otiek losi ka bende ne gin mwandu ma itiyogo e loso mbolea. Isaac Okech ni kod mathoth. Jagoro maongirore migawo mar pur Kiprono Rono koro wacho ni piny Kenya ne ok oyudo mbolea mosetiek losi kowuok piny Russia. Mak mana ne gin gigo mitiyogo e loso mbolea. Weche Rono biro bang' weche mag manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwedo piny owacho ewi uso mbolea mane onego mi jopur nono. We didn't get fertilizer first of all. It was a component for making fertilizer. That is a fact. Omedo ni piny Kenya ne oyudo gunde 600,000 mag mwandu mag loso mbolea kowuok Russia. Ka mwandu go ok owinjore tigo aching' e puodho nyaka losgi. Piny owacho ne omanyo kambi ma pacho ka mar chungo, riwo kendo loso mbolea ma owinjore kod lo ma pacho ka gino mane onyuolo gunde 2,000,000 mag mbolea. If we made mistake, we are ready to go to jail. Give us the jail number. Don't take us through the process of saying we need to go to court. We are as guilty as charged if you think that is a mistake we made. Okang' makamano. Kiprono wacho ni ne oneno duoko piny nengo mbolea e kind shillings 2,500 kod 3,800 kaluwore kod gigo mane omedie mbolea. Isaac Okech, Ramogi TV. Geche makambi mar Supermetro chungo kendo chenro mag tich tok board mar Transport Licensing Appeals Board duoko chik machungo tijegi mane ochwal e doho. Ma en bang' ka dul no yango ni joriemb geche 269 mag Supermetro onge kod lony madwarore ka 42 oseyud kod ketho mar riembo e ng'we airi titi. Duol no bende chiwo chik ne derepe duto mochungi e tich mondo chopie kar temo joriembo mong'ere kaka Likoni Driver Testing Center mondo dogo lim lony margi. Bende kambi mar Supermetro onyis ni nyaka chop geche 31 mani kod ketho mar kalo chik e kuonde rango rem magin go kapok oduogi e apaya. Koloso ewi wachno, jakom mar duol na Adrian Kamodho wacho ni drog Supermetro nyaka tie bwo chik kendo derepe gi duto nyaka bed kod lony madwarore. Burano ogen winjo kendo tarik 17 dwe ni mar yango kapo ni geche Supermetro oluwo chike monyisgi. Jokanye sekta mar arita kwe kaachiel kod jotend rowere kaunti ma Mombasa okwayo joriemb apiko kaachiel kod johala mondo oriwre kod obila e kedo kod njore. Ka giloso Kongowea e kinde chenro mar jiwo arita kar dak Manyali, sekta mar joriemb apiko kod johelni matindo oyangi kaka jogo manitiere e opara manyime e oro ote kendo jiwo tudruok e kinde kedo kod njore. Jonyuol bende kwa mondo okaw ting' margi mowinjore rito nyithindgi bang' fwenyore ni ng'eny joma ijuko e njore gin rowere ma johigni 15 nyaka 20. Komanda mar obila makadho wadhnam Chumbi owacho ni okenge malong'o bende oseketi mar kedo kod jonjorego. Ningependa kuwapongeza watu wa Tuko na wenanyi. Mbarikiwe sana na tuendelee kwa Nyinyi ndio watu wa kwanza mara nyingi ambaye mnaelewa kunaendelea nini. Na tumesikia kumekuwa na incidences kadhaa hapa Kongowea, na si Kongowea peke yake, hata Kazandani tuko na shida ya insecurity. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi watu wa tuktuk na wale wa bodaboda pia, mkipata habari yoyote ambaye watu wa serikali wanaweza kushughulikia, tafadhali msikae nayo. Na tuko tayari kushirikiana na ofisi zote, kuanzia za kaunti, kuanzia za serikali na ofisi zile zingine zote, ili tuhakikishia kwamba amani iko hapa kwa soko mlangoni na amani iko kwa sekta yetu. Those parents whose children of under 18 who are found in possession of these offensive weapons, pangas, etc., will definitely be charged for the offense of being neglect. If the child is over 18 years and has a parent and etc., the parent will be charged for harboring, comforting, and receiving a criminal who, to his knowledge, has committed an offense.
Riwruoge mok mag piny owacho komakore gi sirikand kaunti ma Busia ochako chenro maneno ni paro mar chik mar nywako pa jopiny okale e od bura ma Busia bang' chenro ma kamano ne chakre dweche 6 mokalo. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, paro mar chikno kobiyo kale od burano, chia mar kaunti ma Busia biro lokore kawachore ni chien kanyo pa jodak makono kamoting'o dwach jogo manigi ng'ol ok nomi pek. Jokanyo kamoting'o jominwach, jotije mag sirikand kaunti ma Busia, kanyakla gi riwruoge mamoko, obago romo kayo odiechieng' ma kawuono, neno ni ging'iyo matut e weche mantie lipot ma kamano. Lipodno manolos e higa mar 2019 oting'o weche mathoth manoriko loki mondo nywand dwach jodak makono te, jogo mawuok e kaunti no ma Busia, kamoting'o nyaka jogo man gi ng'ol, kaachiel gi dwaro mar mondo ne loke dhok moganda duto winjo, kamoting'o nyaka jogo ma hikgi ng'eny. Jopiny koro biro kawo pachgi e kinde ma sirikand kaunti no biro dwaro timo chenro mag dongruok mamulogi e kinde mowinjore, gino mopogre gi kinde masani ma ok kawo pachgi kata matin. Hii sheria ikipitishwa itatupatia muongozo mwafaka ili kwamba wananchi sasa wapate nafasi ya ukweli ili wajihusishe kwa masuala ya serikali na mambo ya maendeleo kwa kaunti. Wananchi watarajie tu ya kwamba jinsi tumekuwa tukifanya masuala haya ya uhamasishaji wa umma yanaenda kubadilika. Hatuendi kufanya kama hii bili itapita, hatuendi kufanya jinsi ambavyo tumekuwa tumezoea. Jodak go mawuok e kaunti no mayudre boda bende omed jiw mondo ket maino mar rombe makamago mikawe pachgi kalure gi paro mar chik michano kale od bura makono, gino moyangi ni biro miyo inywando gi chenro mag dongruok e kaunti makono. We take this lead in ensuring that the county stakeholders are brought on board, the legal officers, so that they tell us exactly what happened, that the bill was not complete. Jogo mochung'ne wards mopogre kaunti no onyiso ber rombe mag golo paro ewi chik makamano ne jodak makono, ka bende giyango ni chenro makamano biro chiwo lai makare ma jopiny biro yude thuolo mar golo pachgi, kaachiel gi yudo puonj mopogre. Bili ya public participation ikiwa itapitishwa ni nzuri sana, sababu itapatiana mwelekezo vile kila mmoja wetu kutoka kwa civil societies, kutoka kwa wananchi na kutoka kwa serikali, wale wasimamizi wa serikali ambao wanafanya kazi, vile tutaweza kupanga na kujumuika pamoja kufanya public participation bila shida zozote. Jopiny makono bendo kwayo mondo paro mar chikno oloke dhok mopogre ne jogo mok winj dho wagunda, kaachiel gi mano mar oswayo, kanyakla gi nywando jogo man gi ng'ol mopogre kamoting'o nyaka miyo gi jolok wach. Tumeweza kuangazia kwamba wale watu ambao wanaishi na ulemavu, kwa mfano wale ambao ni viziwi, hawakuwa wanahusishwa katika public participation. Hatukuwa na sign language interpreters. Anthony Achayo, Ramogi TV. Ramogi bang report mar Anthony Achayo tero wayo mokwongo chenro en mar migago mazel kawuok Asango. Aneni makare wan managikuyo kuom wito wuodwa mana wito ngimane e skul watimo mos. Wawinjo maler ka wan kod japuonjo Anes Adea gi mama Flista kata Flista Wuor, weche manyien chupono malere gwenge mag Bondo an Honorable Rogers Roy Awuora mar Barkowino. Ramogi TV neno maler ni Washington Glen kutoka Nyango akawa hai maber neno Vela gi Austin ma Felix mar Mikuyu mai Davis Akoth mar Rodiko Panya wach boleano bor korie lakini kodole to dundore ma ok nyal winjo kore gi atache. Ndo kama na nyamade no japeng bao moja kata nyawar nyairo kawuok game got rege. Ramogi TV ler kendo weche manyien mag migago chopona yo makare. Migori dak dhie intercounty ocham pesa koso gibuoga mana natembea to kikika ngimane ni mar gima yudo mana dichiel kende mana Davis Okoth mar Rodiko Panya. Ade Godfrey Ouma kawuok Nyatike Kademo got Kachola gweng manya Nyandago aneno Ramogi TV yo makare. Kamano kuom medo chwalo ote mari kamede mana kete TV mar Ramogi pod wantiere koda weche manyien mathoth mana kagichoponwa e mesa mar kawo weche manyien kikidhi mabor. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. E Pasaka ni watimo nyasi mar chier Yesu Kristo. Wakelu ni wende kwaya ka giwer gi duol mamit. Kod jower mamoko muhero ka gipako Nyasaye kuom locho. Nochakre kuyo nyaka e mor, liel nyaka e duong', ne ochier. Watimo nyasi mar Pasaka kokalo kuom thum. Ramogi TV kwayo ni Pasaka mochwere. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, kuna magojong Friday ni supuzo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo migao mar alwora koro wacho ni puothe kod magao mantiere alwora mar Lake Naivasha medo chido namno. Migao no ywak ni ok gisenyalo gayo kaka itayo kata tiyo kod puothe mag ji giwegi, chemicals kod gik mochido mawuok e magao mantiere alwora mar namno. Ma onyedhore boma ma Naivasha e kinde chenro mar yango chenro mar temo luoko Lake Naivasha kod alworane mabiro kawo shillings milion 230. Chenro no mabiro kawo higni 3 igeno ni biro duoko kare alwora kod namno. Kane oloso e kinde yango chenro ma kamano, jatend migao mar alwora Debra Baraza wacho ni alwora mar namno ochuno kaluwore ni orito bunge kod dag pige kaka Badeas kod Bungu Mamau. There are notable instances of effluent discharge into the lake, construction on riparian areas and farming activities along the shores. This is unacceptable, and we shall be taking action. This is why the project we are launching today is timely and will go a long way in contributing to sustainable management of the ecosystem. But we've also seen some of the impacts that we are even discussing here, including the issues of the fisheries, the issues of hyacinth, among others. And what I can really say, we need to care for our environment, we need to care for the lake. If we can distill the dams which are in those places so that purely we relieve the water flowing from the Abadeas, from those areas, to come downstream and clean. So this is also going to help us to build the farmers and also going to work with the farmers just to make sure that there is enhanced productivity in their farms and they use sustainable agricultural practices that are not harmful to the lake downstream. Rising water levels in the Lake Naivasha have threatened both livelihoods and biodiversity. Through this project, we aim to restore the lake's catchment areas and riparian zones.
Jotend skunde mag primar ma uko gwenge mag Nyanza ywago tin kod leo mar omenda ma piny owacho chiwo ne skunde e kinde midhiero mamoko. E romo margi ma higa ka higa ma wang' ne gitimo e kaunti ma Migori, giwacho sirikal pok oketo maino e reso skunde korka weche mag budget. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod ler. E romo no ma jotend sikunde mag primar ugigo mag Nyanza, Roma bende okelo jopuonj kod apisas mawuok e migawo mar somo ma obaga lapno ma Migori. Jopuonj dhi nyime kod poro paro e weche mag tayo sikunde kod bende ng'iyo kaka midhieche ma sikunde kale kod inyalo tieki. Jotend sikunde gi ywago midhieche mathoth magi kale ma oting'o leo kaachiel kod tin mar omenda mar somo ma ore skunde kod piny owacho. Especially term 1 capitation mare no bedo matin kabisa. The little manoor matin manoor no bedo depleted mapiyo kata kodonjo pok wadonje ko curricular activities. Percentage and should be 50% for term 1 to 50% for term 1 no wayudo ni oko kele te. Jakomo rokro ma jotend sikunde mag primar e kaunti ma Migori ni lokelo wani tayo sikunde oko osebedo mayot ka omenda tin kendo leo. Kaka itimo funding wagombo kaka KEPSA ni junior schools bende omisendi maromo gi mano maromo gi kaka ichiwo e senior schools because they are all senior schools if anything to go by. Wach makamaino siko jakomo rokro ma jotend sikunde e gwego mag Nyanza Eliondiek mawacho ne migawo mar somo bende seche moko oro pesa ni sikunde tok gichiw yo monego omenda ni koro tigo kod sikunde gin be nyaka sani koro kelo pek ne jotend sikunde. Money once given should be accompanied by the guide on how to use it so that our heads are not victimized. That is what I've asked the government, that let the vote heads be given either earlier before the money or the capitation is released or together with the capitation. Jotend sikunde mag primar gi bende ywak ni mbui ma oting'o nonro mag jopuonjre ma ong'ere kaka National Education Management Information System kata NEMIS bende osebedo kod midhiero ma kinde ka kinde. Gino bende koro miyo gi pek. It was not going through. There were some hitches or ICT hitches here and there. It was going through, but it was not easy. It was taking long time for it to go through. Riwruok ma jotend sikunde gi mag primar KEPSHA e bade ma Nyanza bende ywak jotend sikunde mathoth osekwame ngas achiel mar tich kuom higni mathoth ka bende ber ka piny owacho choro gi malo e ngasno mar tich. ECD warito primary, warito junior school. Jomoko rito gi ang'wen nikech wantie nyaka gi special schools in our schools. Ka onge special tiluongo gi ni integrated. Magi duto te nie e bwo jatelo. To jatelo ni kama nosude 2017 e kama pod olinge nyaka chien kawuono. Midhieche makoni kod kocha bende koro kwako somo ma junior secondary bende ne omienjo e kind romo ma jotend sikunde e kaunti ma Migori. Laboratories mag timo science ema wakwayo ni with the time wang'eyo ni Ministry of Education biro gero laboratories e school ka school mondo mi timo sciences e schools obed tich mayot. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rokamana ya George Juma watimo moskuo maluonge kanyo ni Ali Abich mano report mawuok Migori mabende otim kanyo kod reporter marwa George Juma. Adoni moro miaduoki chien matin kotero koda weche mag cheno mar dayo dho jogo malop dho ginda wang' lemo mar commissioners mag duol matayo yere pacho kamano IEBC mabende pod nyime ka jogo midayo dhogi kawuono gin ka oting'o Nelly Longo mosetayo chenro mag chung' ne yiero e kaunti ma Mombasa e kinde mokalo. Obadia Keitani mage sani tiyo ka jalup jatatije e duol mar IEBC. Every day, there are people who are incarcerated. Yes. The ones who are there today were not there yesterday, for example. And those who are there in today need to vote. So how would you, assuming now you are rolling out the program? Thank you. The IEBC is mandated to conduct continuous voter registration. If that is the law, then the same ought to be applied to those who are incarcerated so that they are not disadvantaged in any way. Because the reason why IEBC is mandated to continue regular registration, continuous registration, and not just when we have the elections coming, is so that the voter roll is updated and the right to participate in the election is enhanced. Daktari. Yes, ma'am. You have heard of the NADCO report. Yes. One of the recommendations in that report
is to remove the requirement that the chairperson of IEBC be a person qualified to hold office of the Supreme Court judge. The first question I want to ask you is, do you agree with that recommendation, and why you agree with that recommendation? And if you do not agree with that recommendation, why do you not agree with that recommendation? There is always something good in aspiring for the best. In my view, that is a good thing to have that requirement. I do not think there is any good reason in wanting to go lower if it's available. Kindly elaborate to us what the procedure or how business conducted at the Commission, IBC in this case. The quorum is 5, but the absence of a commissioner that will not actually necessitate, that there is no quorum. Then secondly, it is about the manner of decision making. Consensus is encouraged, but if that is not achieved, then voting is actually conducted. Then there's also provision for dispute resolution. The other thing is about, the Secretariat keeping proper records of all the deliberations and the decisions made, and dissemination of the same to the concerned entities. Ikireni macheno mara ruako manenja ten migao mararita Laktar Fred Matiang'i pacho dhi nyime riwruok mar rowere kod mine mawuok Kisii kod Nyamira koro golo siem ne ng'ata mane kod paro mar keto bura ne jatelo ni gi paro mar mone laro koma jatend piny e yiero mabiro. Ka giloso boma Kisii, grupno koro dwaro ni ng'ata mabiro chiwre temo golo e telo sirikand Kenya Kwanza omi thuolo maonge bwogo ngimagi. Dwe mar abich koro keti kaka dweno ma Matiang'i geno ni biro twak kod jopiny e lap magusi e wi dwaro mare mar laro kom mar jatend piny e yiero mar higa 2027. Pangia kesi Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ili asiweze kusimama ifikapo mwaka wa 2027. We want to believe that nobody is immune to law. We'll accept the outcome, but the truth of the matter is the people on the ground have accepted, and they are saying that all they want is Matiang'i. And actually, let it be known to the whole country kwamba whether they arrest him or not, we'll vote him even if he will be in jail. Gharama ya maisha imekuwa ngumu mpaka watoto wametutoroka kutoka kwa nyumba, wanaenda kufanya kazi ya utumwa. Fred Matiang'i, mahali yako sisi tunampongeza. Wacha Fred Matiang'i akuwe katika uongozi wa 2027. Maraga naweza sema yeye bado hajaingia politics sana. Kwa hivyo sisi kama group tumeona ni heri aweze kumuunga mkono Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu Matiang'i amekuwa kwa siasa, amefanya kazi na serikali, kwa hivyo anajulikana zaidi kushinda our Justice Maraga. Kwa hivyo tunaomba Maraga aweze kumsaidia. Riwruoge kod kanise kanyakla kod jokanyo mamoko e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mar nywako lwedo e kedo gi lwenje mag kit chwech kod mag dak mosebedo ka jimbore e kind familia mathoth e kaunti no. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, riwruok mar Okal Care Foundation kanyakla kod kanisa mar JCC bade ma Kadongo, Homa Bay nyo bago lalruok mar keto mise ne rowere kod familia e wi tieko midhiero mag dak kod jiwo dongruok makare. Kedo gi lwenje mag kit chwech kod mag dak e kind familia, riwruoge mopogore mag piny owacho kaachiel kod mag piny owacho osebedo ka kedogo mar duoko chien kit lwenje ma kamago e kaunti ni, ma bende osebedo ka jimbore e kind familia mathoth. Kaka yor konyo e kedo kod lwenje ni, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Okal Care Foundation ka omakore gi kanisa kaachiel kod jokanyo mamoko e chiwo puonj ne rowere kaachiel kod familia mopogore e neno ni gibedo kod mise motegno mar Kristo mar konyo e duoko chien lwenje mag kit chwech e mier. Nyithindwa tho e lwet jok magiluongo ni boyfriends kata girlfriends, miewa wuonewa tho, minewa tho, jogi negore. To sama ginegore tung'e ang'e the impact mabetie, nyithindo dong' kie, mie dong' gunda. Koro wang'iyo to wapenjore ni to en ang'o madwa tim, nikech gima kamae
okwani kuchung waneno mana ka en gima omedo dhi bet mbe omedo mana songo mbele. Koro ne waneno ni ber mondo wawuothi e miye kwalando injili ka wanyiso jonyuolwa, wanyiso jok manie keny. Kokale chenro mar riwruogno ne obedogo gi rowere kaachiel kod familia mopogore mar chiwo negi puonjra winje ka chud bura ma Kasepol ne gikoni duoko chien kata tieko lwenje mag kit chweche kinde familia mathoth inyalo mana tieki poni kubede familia kod lalruok e weche machendo. Gigi duto te Yesu kende ema en ansa margi. Emomiyo wantiere kae kendo wakwayo ni kamoro amora wabiro chopo iru to yeurwakwa. Gender based violence nyalo affect ng'ata to waduto wate nyaka wakaw gimiluongo ni ting kata responsibility mondo wa make sure ni samoro in bet in gi kwe e dalani kata kama ibete to kikibeda beda ni gone Nyasaye erokamano nikech in ionge gi lweny. Kiwinjo ka jabathi dhi marach samoro luonge owadu mondo ikuothie kode ulalru kode inyalo konye. Ka jokanyo e sekta mar somo mano yoro e kinde chenrono wacho ni joma nitie keny onego chiw ranyisi makare ne nyithindgi. Weche mag bao kata kind family miluongo ni gender based violence gin gik mantiere ma wayudo kaka jopuonj, gin gik ma wayudo mang'eny ahinya e skul. To gima nyalo konyo gini maduong' en mana ka jonyuol odhi ofwenyo ni the family ma wan go family onego bed ni ochalo kaka church, kama ka ji nitie to en kama ji winjore, ji puonjore wach Nyasaye, kendo nyithindo be dhi dongo ka wach Nyasaye no ni kuomgi. Gijiwo jonyuol mondo chiw arita makare ne nyithinde familia ma giwuoke kod chiwo sir ne familia ma ok nyal e konyo duoko chien lwenje mag kit chwech. Economy rach, ji onge gi pesa, iyudo ka gini dok e jonyuol kendo stress makogi, iyudo ka gichako gore kata kigin kaso gide madho kuong mang'eny ma excess, iyudo ka ma bende affect jonyuol ma ich wang' ma gineno kuom frustration mag ngima ka gitero ne nyithinde kata gi mondegi kata gi chuogi, iyudo ka families bedo gi violence kabisa. Koro magi yore konyalo game nyalo bedo gi measures moko mondo ginyalo control. My appeal is that if ladies can be empowered from our local homes, because you get in homes if ladies are empowered they cannot suffer. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawadhi nyime ni jodak ma aluora mar dho wath ma Warie gwenge ma Imbo e kar chung od bura ma Bondo ywak kendo ni kod penjo e wi okang' ma yande okaw mar muko udi duto e dho wath ma Warie. Dho wath ma Warie gie sani onge kata ute ma inyalo chiemie, ot minyalo kanie rech, kar kano gige lupo kata ute matindo malong'o ma welo nyalo konyore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ne olimo Warie Beach kendo miyo walerno. Higa achiel bang' muko ma Warie mane weyo dho wadhno kachalo gunda, jodak pod nigi penjo kod ywak ewi timno mane weyo dho wath ma Warie ka odiedo kendo wito jo ohala mane ogeno yudo yuto margi e dho wadhno. John Ochieng Agola ma en jadak ma Warie ma bende osebedo jakom mar dho wadhni chakre 2003 nyaka 2022 wacho ni ne gibedo kod bura moro kod jotelo chieng' mane omuke ute dho wath ma Warie, ka olero ni kinde mane oleng'ore matin kodhi e bura machielo ne owinjo mana ni Warie imuko ma ok onyisgi gima ne okelo muko mar ute ma Warie. Chieng'no nantie mane mana leme that meeting ka ja health nitie, ja fishery nitie, but nadhi e meeting moro Nyamonye, koro nakwayo office rusa mondo miyo wena thuolo dhi e meeting. Gima nowachno ni idwa tim ler mar beach. John lero ni kata obedo ni jotelo ne nitiere e burano, onge ng'ato ang'ata mano nyiso gi ng'ama ne ogolo chik mar muko ma Warie, ka bang'e ne olernegi ni ibiro chak chenro manyien mar gedo ka nyaka sani en singo mapok oketie tim. Jakom nitie, ja fishery nitie, ja health nitie. Ne ok wang'eyo kuma ne order no ai. Mamuko no notimre atima kamano ma Warie no odong' open. Owachnwa ni biro tim landscaping mondo miyo gitandaza tinga biro within 3 days itimo tandaza then imiyo ji kaka igero ute. Koa kanyo up to date
onge report moro amora mwaseyudo. Waria sani odong' dho wath maonge kata kuonde minyalo chiemie, onge ute losruok kata teko sitima malong'o minyalo tigo e chenro mag rito rech. Kaka mine mane loko hotel nodar, moko nodhi tich Usenge, moko be sano dok tiyo Usige Center. Waria ne en kama inyalo chiemie. Iyudo rech ma fresh, iyudo rech mowang', iyudo kila kitu, ne ji chieme kendo ne miyo ji mor ka ji tiyo ka. But sani wan kod problem nikech kata king'iye onge kamoro amora di chiemie. Watiyo ka to wadhi chiemo malo. Penjo en ni, en ng'a manochiwo thuolo mar muko ma Waria to nikech ang'o? Koro kwa penjo to wachonwa na MCA mong'e wach maka. Kwa penjo to arokmi jopiny plot giger kata structure ma ji nyalo chieme. Office ok nyalo duoko. Koro wa fail to understand ni kara wanto wane beach mar. Nyisane wasetemo nwa piny nyaka jo fishery ni kara wanto wan kanye. Koso caretaker mane oketo ne mahinyo to giwacho ni wawuoyo about caretaker yiero nyaka 2027. Joma ne giseketo go ema tiyo. Beaches mani Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro wa fail anto wan ma ang'o ma notimre. Office ok nyal duoko wa kama nyalo yude duoko be onge. Ewi wachno ne waloso gi MCA ma Imbo East Francis Otiato. Ma oyango ni en adieri ni muko mar udi ne otimore dho wadhno kaluwore gi okenge mag chik ma oriwo mago matayo sekta mar thieth. Otiato bende yango ni gedo ne otime dho wadhno ataro mar chik, ka sani nitiere chenro mar gero udi manyien e bwo chik. Jodak to koro ywago nok mar arita kaluwore ni onge ng'ato ang'ata modak e dho wadhno, kendo kata teko mar sitima manyalo kelo ler bende onge. Chini gimoro ok nindi because of insecurity. Onge ng'ama odak ka. Koro movements kochakre sa 3 ena lelo kamano. Kata net ni wuon go bro omo ka igudhiambo nikech kodong kata nyalo lale ne time. Magi berbe ne wachulo 1000 but malo chulo ot 3000. And that distance gitingo chiemb rech mang'eny be ka kelo ka dhi keje. An gi seda. Ok an kenda. Wan team matiyo tich mar rech kai ng'ato ka ng'ato nigi seda. Jodak ma Waria koro kwayo jotendgi moting'o jaod bura margi Mabondo Gideon Ochanda kaachiel kod Gavana James Orengo mondo donjre wachno kendo kony Waria duoko chia kod nyadhi mare mondo konyie kata welo yudo kama ginyalo doloyo kumbo e kinde ma gitimo limbe. Aneno kaka dunga business nitie, ji chiemo nyaka pi. To marwane apenjra aneno Adam no akanye. Beaches mani Imbo te kata Bondo sub county Waria kende maonge ot. Koro afel anto wan ma ang'o ma notimre. Office ok nyal duoko wa kama nyalo yude duoko be onge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung od bura Mabondo, Siaya County. Ndokomana nya Cynthia Onyango kuom kelonwa sigana maberno. Kamano wadhi nyime kama duol mar EPRA oyango chenro mar jiwarita matiyo kod teko mar stima kod modhi e pachoka. Maideno ni ka Safe Mtaani campaign. Kane loso boma Nairobi, jagoro ma ogirore migawo mar teko Alex Wachira owacho ni tire dwaro mar neno ni jopiny opuonji ng'eyo tiyo kod teko mar jiwarita margi kendo geng'o masiche. Jatend migawo mar teko Piyo Wandayi bende omedo ni kata obedo ni gin kod dwaro mar neno ni itiyo kod teko maler kata clean energy, gimedo ni dwaro makama chakore kod arita mar ji giwegi sama gitiyo kod stima kata gas. Then we also have another challenge. The areas that we store the gas cylinders, because ideally the cylinder should be stored outside. But the houses that we live in, the reality on the ground is that we cannot store our cylinders outside. So we are forced to store the cylinder inside, endangering the lives of those who are living there. From this campaign, our expectation is that more people will join the family of those who are buying and using gas in a safe manner. So this progress is not only a marker of development, but also a gateway to economic empowerment. However, as we increase electricity access, as I've said, particularly in rural and marginalized communities, we must strengthen safety education. We must enhance safety education to prevent accidents and incidents and build confidence in electricity usage. If you look at the kind of safety regulations and practices
that are done by our multinationals and nationals in the depots, in the petrol stations when they are delivering fuel. They not only record the last incident, but they record the near-miss incidences. Not only accidents and incidences, but near-miss. But that culture, we have not really transferred it to the sector and to the populace. Koro yange ni maromo atamalo prangwen mag rowere mawuok e gwenge mag North Eastern irwake timbe mag jore kaluwore gi nok mag tije gwenge makono. Kaluwore gi nonro manotim gi migawo moro marango weche mag ochumi kaachiel gi kwe pacho ka, chal makamano bende nonenore e counties makadho wadh nam chumbi, gino madwarore ni onywakne lwedo gi migepe mopogore opogore. E kinde romo manokelo kanyakla rowere kaachiel gi jotend arita makono, jokanyo nowinjore chako ayanga yore mamoko mag biro chiwo thuolo mag tije ne rowere. Asilimia 4 ya utafiti wetu waonyesha asilimia 4 ya vijana ambao wanajihusisha na mambo ya utovu wa usalama. Ndio maana tumekuja hapa kuwahamasisha ili waweze kuwa na hiyo elimu. Kosa elimu pia ni mzuri, si mzuri kabisa kwa sababu wakielimishwa wataweza kuepukana na hayo mambo ya kuweka kwenye itikadi zikali. I think it's time we change strategy and start dealing with me in quotes. So me is me and you and everybody else. Then after dealing with me and my attitude and how I operate, how I do things, then I will be able to transfer that energy to the next person, to the whole community, to the whole county and to the whole nation. And gradually attitudes will change so that we really get to the real problem. For a young man living in this country who is jobless, who is facing a lot of marginalization and discrimination from his government, this looks like an attractive situation. But we say that we are asking our young people, I included, that there is no alternative to having peace in our countries. We ask them to take part of such meetings. And this training today is to build a discussion, dialogue with the community peace actors at IEP, and also to explain to the community peace. Jokro mogodoni wacha kwa kawe machiela neno ka ote molokan Freddy ka wuoko buya neno migago maler man nyaringa Alfred awinjo migago malera enya ka nungoe karungu amoso jaherana Phoebe Pamela Onyango ka en Tanzania nyasebed na kode kamora morama entiere otegi ona rebo natembea bado chung matek mano mitesi roni ngatmano muka udi wariano otimo tima kwero kinonego omanyo mar konyo gi mapiyo mano Davis Okot mar Rodi Kopanya kwa mogodo gi weche mamoko. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluong in public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Jothurwa
Be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tiliro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony e weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic bene gi ndadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ipautu Kenya Ambrose Rachier biro tayo Gor Mahia kaka jakom kuom higni 4 mabiro bang' yudo loch e yiero mane obagi odiochieng' manyoro e alap manyayo. Samo Chola mane en jagoro maduong' ne othich oko gi jogo kara jogo ombulu bang' Nick Arum mi thuolo mar bedo jagoro manyien. Jafwambo marwa James Opondo ne oluwo yiero mag Kogalo kendo miyo lipot makamae. Higni 17 kendo kwan pok ochopo e giko ma ji ne paro ni biro bedo e telo mar Ambrose Rachier kaka jakom mar Gor Mahia. Okinyi mang'ich e alap manyayo, jogo ombulu nochopo kar rombgi kendo kwayo Nyasaye ng'wono mar rem chopo kuonde alam ka paro ne opogore ni dibed ni telo mar Ador chopo e giko. Bang' kweno mar ombulu rumo, Ambrose Mugabe Rachier ne obedo jaloch gi kura 658 kendo yombo Dolphino Odhiambo mane oyudo kura 456. Tija ana wuon kaka jakom mondo ane ni ariwo wi jokomiti kendo mondo wati kamoro achiel mondo wakel dongruok ni club. Mano awacho ni en tija ana wuon, gin joma ng'ato kaka Secretary General mokel en ema osetiyo godo e ndalo machon. Ok ane gima biro pogowa. Sali Bolo bende en ema osetiyo godo e komiti. Johera mag Gor Mahia mathoth osebedo gi to e wi telo mar jagoro maduong' Sam Ochola. Ne giyudo thuolo mar thegore kode kokalo e ombulu bang' miyo Nick Arum telo mar bedo jagoro maduong' mar Kogalo. Gima duong' wi Gor gigalo ni en ga jakom en SG Secretary General to mane wan go sane no chayo kabisa kendo nyiso ni odhi loro branches mag Gor Mahia kendo odhi ketho weche mag fan base mar Gor to mai gima riyo koso koriwo ingeno yombi to yeno yombi wan dwaro accountability wadwaro ka wan joma fan o kaka wan fans mag Gor wadwaro ni kopo no timre maber to clubs mamoko go Gor cha mfano ko kuom wagi ka mfano ko kuom Gor en team maduong. You relax and give the votes to somebody who doesn't know anything about the club and then somebody who doesn't have money. At times we need money for the team to go even outside. So giving it to somebody who is moneyless becomes so tricky. Tok yudo loch gi kura 582 e kinde mane Ochola yudo kura 501. Arum kwayo jokogalo mondo obed kendo oti kanyakla kata odoko ni yiero ne okelo pogruok kuom jogo mane ochung'. All of us are God fans. But in an election there must be a winner and a loser. And even if you see the margins are not that wide. So my appeal is let's all come together, work for the betterment of the club. Wich baro osebedo ka okwako wach mar alap mar Gor Mahia ka en singo mar achiel osebedo ka chiwo nyaka ne ochak bedo e telo. Bedo maonge pap osekelo midhiero ne Gor Mahia ka seche moko bago tuke pewe madongo mag sirikal osebedo matek. We decided to abandon that pursuit and to look for land which has got nothing to do with the government, purchase it with the help of some of our benefactors, and then put up a stadium. That is a promise that before I leave in the year of our Lord 2029, that I will have either completed it or embarked on it to a significant extent. Sali Bolo noyier kaka jalup jakom bang' yudo ombulu 610 kipimo gi 488 mane mbaka oyudo. Gerfas Okuku ne okawo kom mar jakeno ka telo manyien biro tayo klab no mar Gor Mahia kuom higni 4 mabiro. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Report mar James Opondo nokelo e giko mar weche manyien mag migago in mane kawo thuolo mari mar bedo kod weche no ni waduoko nyiro kamano wanende kendo weche manyien mag kage kacha sa 7:54 kelo e giko mar migago nyinga Simfroz Okinda.